sani in sate idwaro mani wayuare aywa kodi. Ana wuok adhi. Koro Nyawagire. Ana wuok adhi. Ok iduoga ne ang'o mi sate mane sate sa igiera. Weluonga. Nyawagire ineno ni piny agonda mineno ni sani iting'o gige ni dhi. Eno beda kono. Apenji nyakoni. Ana wuok adhi. Ng'ile ng'ane apenji gima penji. Sani eri wuog oluth kuon. Iparo ni ate ot ka adong ka chamang'o. Eri wuog oluth kuon. Modong ot kanyo go cham. Nyawagire. Cham sufrish ni modong. Ngima mineno ni tin mineno ni dhako wa nyathi dhako ni. Akonyi. Okachaka duoge dhodi ka. Ok ichak iduoge dhoda. Dhodi ni makati. Nyawagire iamua ni weya. Na nyisi ni sanduke machiegno duogo. Kora penj nyar mara. Sani gi tik ma sani nena sedongo ni. Sani ko kinyalo neno ni ketna seche gi te iwuog idhi. Beni dhok mo mana tiyo ni godo cha. Okin class na. Ero kan classmate ni. Iwuok idhi manyo classmate ni go. Kana dhi. Kora penj Nyawagire. Ndalo gi te maket kodi mibed ma sani iduog kiromo kama. Iparo ni kata dichuo mane madhi nyuomi dhako ni. Dichuo ng'e. Ok iwinj gima jodongo ne nyiso jo kijende matindo ni ng'awuoyi ok tow. Ero sani ikawa ni atow an jaduo. Joma ng'eny manyalo nyuoma. Joma chuo ng'eny manyalo nyuoma. Ikone joma chuo ng'eny manyalo nyuomi. Ging'e. Koro iting'o nyaka oluth kuonda. To oluth kuonda ok imiyawa mondo gidhi ginyuomi go oluth kuondi. Mae madhi chako godo ngima kono. Iting'o gigena. Ane miduoka kinene duoka no. Dichuo ng'e. Nyawagire ane miduoka kiduoka no. Anyalo dhi. Bene miya dakika di. Ana wuok adhi. Ineno da Nyawagire piny mineno ni piny agonda mineno. Chieng' moro iduoge odni. Ero sani iwuok. Nyocho wuondi. Iyudo kijana moro mouso lowo sani wuondi ni classmate ni. Apenjo ni lep mane miwuoyo. Lep mane miwuoyo. Dongane awinjo kichopo kati luongo ni ralep Nyawagire. Koro Nyawagire in kendi. Ane Nyawagire kor gweng' ka. Kona ni en lep man. Nikech iolo e gweng' kae gi chuori. Kwani ok udare. Nen mari. Nen marwa. Dar. Ni ae fuo manono go. Fuo madalau. We kelo na. Ne. We tugo koda. Ne. Nyisa na. Nyisa na. Ng'eya. Donga ng'eya. Ang'eya. Ne. We kelo na. Sur kucho. Nyisa na ni en lep man. Lep mane miwuoyo. Ne. Kanoko puonji dalau. To wanto bro. Ine manoko puonji. Ine manoko puonji. Ine manoko puonji. Siko mana gi chuori mana we ainwa anoka chuori. Chandi chuori kucho. Ai na ndara kar. Na kucho dako mara leponi. Nyaka negi kor gweng'. Ok nyala. Nyaka negi. Negi nisenego jadi. Isenego jadi ape. Modhura, senego ji modhura. Poka neno be poka dhi liendego. Koro ko chuna be. Mama Ibro yuaga ng'e in dhako mineno ni. Ya mondo Wagire gi asika nyuomo dhako tana na gi stress moka yue. Ya, wate jodongo wate we mwanena nena matek. Abedo gi dhako oto kara bedo go gwang'. Nyawagire siko ola manye ang'o ma dhako ne timo na ka kethona sa nono. Sani oseketa sani kata koro anyalo yudo dhako kanyo machako nyuom manyien. Ndalo manyocha kijana nyocha nyiri lara gweng' ka. Ai suru iwacho ni nungo piny kiromo.